Koro magajwang piny owacho biro keto maine kedo kod mwandu ma itimo e yor mbui kaka yo mar neno ni dongruok mabiro kod yore mag tudruok manyasani ok bi kod midhiero. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo wacho ni dongruok e yore mag tudruok ma pacho ka bende osebiro kod midhiero moko kaka ketho nying joma moko, keyo weche mag miriambo kaachiel kod mecho manyaka rang kaka koro inyal geng' mapiyo. Owalo ne lose nyasi moro mar yango ripot ewi kaka rawere tiyo kod mbui. There is need to address some of the less positive things in the emergent media that this generation consumes. It is a fact that there's a lot of negative energy in social media. In fact, as government, we are cracking our brains to think of how to build a sound mitigation framework in that space, so that we are not exposing ourselves to certain vices, more so for our children. It ranges from fake news, pornography, all the way to unprecedented hate-mongering. Technological disruption is also disrupting traditional value systems. There is therefore need to see more decorum, more common decency, and more fact-based conversations and tolerant debate as previously happened in legacy media.